Riwruok moro mar anyuola ei Kabuoche kachung' bura Mandhiwa dhi nyime gi chenro mar jolo somo mar nyithindo mawuok e familia ma ok nyal e gwenge ma kono mar neno ni gidhi nyime gi somo e rang'iny mar somo mopogore. Anyuolano mar Kangeso osebedo ka solo pesa kawuok kuom jokanyo mag higa ka higa ka gitiyo godo e siro somb nyithindo ma somo e skunde mag secondary, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Chenrono jolo jopuonjre maromo 84 mane omiyo omenda maromo Sh500,000 makoro biro konyogi e sombgi. Anyuolano wacho ni gigeto mar timo kamano mar neno ni bang' fwenyo ni nitiere nyithindo moko mathoth e alworano maonge nyalo mar somo. Nyithindo mopuonjo gin nyithindo mosedhi e high school ma en secondary, to gi colleges, to gi nitiere modhi e TVET. Kano wasefwenyo ni nitiere nyithindo mok nyal. Gin nyithindo mariek to jonyuolgi ok nyal, moko bende jonyuolgi osetho. To waneno ni mondo watim ma, wariwre nyaka jonyuol manyalo, mondo wariw matin ma wan gogi mondo wapuonj nyithindogi, nikech magi e jotelo makiny nwachak wayudi ka konyowa. Dala ma ji osome e dala man gi dongruok. Koro nakwayo ne wan gi target of 1 million to ne ok wachope, to nakwayo jonyuol ni watiuru matek na rambi ma next year mondo wachope targetno, nyithindwa dhi skul. Ok en first time magimiya pesa e lufni mang'eny go. Ne nitie mbele kucho ne gisemiya support. Sani gichak gimiya support. Ne gibedo piny magineno niya, somo en important moloyo dhi e liel, to uchoko pesa liel, to dhi rumo kaka a groups mamoko. Nan gi nyithindo 4 gimiya Sh20,000 matere skul. Kane gidwa ni gigernwa ot, nwawacho ni gikwong gibed gi mondo gichulnwa skul fee ne nyithindo.